Kinyi mana e Ramogi TV. Nyakwara mugia jong dakika en pradek kod ochiko tok sach pargario mar okinyi machiegni nonro mar gazet matai nyinga Joyce Oduor. Sharon osemi weche manyien antiere kae kode mar mondo mi wami siso mar ng'eyo gigo manitiere gazet. Sharon machiegni nonro mar gazet. Erokamano nya Joyce. Gazet mano mar Daily Nation kaachiel kod The Standard weche magimiyo pek okinyi makawuono aneno ka bet opogore. Adwano achak kod gazet mano mar Daily Nation mar mondo mi wang'iane moko kuom gigo ma gazet mar Daily Nation omulo okinyi makawuono. Konyal mana yudo gazet mar Daily Nation achiel kachiel okinyi makawuono gimiyo peka weche mago kumba mar thieth mano mar SHA manyaka sani koro jopuonje kaachiel kod obila gibro bedo ka giyudo ng'ikruok makoni kod kocha e kinde magitiyo kod okumba mar thieth mano mar SHA ka koro sani riwruok mano ma ochung'ne ute thieth mag ji giwegi giyango ni ok gibibedo ka chwalo thieth kata gichiwo thieth ne jopuonje kaachiel kod obila kaluwore kod nitiere transition mawinjo bed ni itimonegi mano kochopo dwe mar 12 mano ma higani ka koro giwacho ni nyaka okumba mar thieth mano mar SHA chulgi gowi duto magintiere godo kapok gichako thiedho obila kaachiel kod jopuonje pachoka. Kopogore kod mano benano weche motudore kod Haiti peacekeeping ka koro jatend piny Kenya William Ruto sani koro oyuaka ni nitiere kaka obila mano wuok e pachokae kadhi e pinyno mar Haiti mar mondo mi kony e rakruok kod kweth maundu mag Haiti kono. Nitiere kaka sani koro giwacho ni nitiere mana kony matin magiyudo. Mago kaachiel kod weche mamoko moriwo nyaka weche mag siasa wabo bedo ka wamenyo achiel kachiel. Kata kamano Sharon, adwano achak kod wach manitiere it gazet mar ariyo ma gazet ni mar Daily Nation omiyo pek okinyi makawuono. Weche motudore kod thieth e pachokae. Ano ka ite mar ariyo kanyo to koro ndike kae ni pay cash or stay away. Hospitals cut credit to SHA. Won't treat teachers kaluwore kod kaka riwruok mano mag ute thieth mago mag ji giwegi obuono ni kapok ochulwa omenda ma SHA nitiere godo gowi to kata jopuonj kaachiel kod obila mabiro bedo ka chako tiyo kod SHA dwe mar 12 ok gibibedo ka githiedho gi Sharon. Ting'ene nokang' mabende TSC mano dol ma ochung'ne ndiko jopuonje nolando juma mokalo ni jopuonje chakre dwe mokwongo chieng' tarik 1 dwe mar 12 gibiro bedo ka gichako tiyo kod okumba mano mar SHA. Ng'eni gisani jopuonje bedo ka tiyo gi okumba mano mar Minet ma bende biro bedo ka expire kata gibiro bedo ka giweyo tiyo godo chakre chieng' tarik 30 mano mar dwe mar 11. Sani ginere momiyo Rufa koro golo koke en kaluwore kod gope mathoth ma bende osebedo ka thung'ogi nikech kiwacho ni gintiere koda gope mohewo siling bilion 76 to subtende mantiere bwo Rufa to gin subtende mohewo 700. Mano nyisi kaka chal ma kamano biro bedo ka bedo. Koro chakre dwe mar 12 gidbere gocho ni kapono no ochulgi gopgi nikech parni mana NHIF bende kono wuok e kumba mar NHIF kod donjo mano mar SHIF nantiere chidnade makoni kod kocha sani ka koro Minet biro bedo ka dar giwacho ni gope bende koro ng'eny kanyo kanya ka sani giwacho ni nitiere gowi mano maderom bilion 33 ma ute thieth mago mag ji giwegi wacho ni noko chulgi mano e bwo kumba mar thieth mano mar NHIF gino mag nyaka sani koro giwacho ni ok gidwar ni gima ket kod mano timre kinde ma koro jopuonje kaachiel kod lakteche biro bedo ka weyo tiyo gi Minet ka koro gibiro tiyo kod kuma mar thieth mar SHA to parni nyaka sani wacho kanyo ni nitiere the medical administrators Kenyan Limited nyaka sani koro wacho ni osebedo ka okava mano Minet osebedo ka okava jopuonje mago maderom 1450 magin jopuonje mathoth ahinya to wacho ni contract makamano biro bedo ka ruma ayanga dwe mar tarik 30 dwe mar 11 mano ma higani mane momiyo nyaka sani koro riwruok mag ute thieth mag ji giwegi kotelnegi kanyo kod jakom margi Dr. Brian Leshenga gin bende koro ginyono ni oyo nyaka chulwa mondo ok gidwar ni gibed kod achiedh nade ni pod gibiro bedo ka gibadho gowi kapod wantiere wechego mag thieth Sharon adwano dhi it gazet mar 3 kanyo mana bathe kanyo kwa dhi mapiyo piyo nyaka sani koro nitiere lista mago mag services moko makoro yangi kata kit thieth moko makoro yangi ni onge e Kenya kae makoro jo Kenya nyalo wuok e pacho kae ka gidhi manyogi e pinje maoko ka wang'eyo ni e kinde mokalo chien jagoro ma jatend migawo mochung' ne wechego mag thieth e pacho kae Aden Duale ne ochungo
chenro mag dhi manyo thieth e pinje maoko kowacho ni nitiere kaka jomoko ne tiyo kod chenro no e yo makare. Kata kamano sani koro wanyalo wacho ni en fuongruok ka koro aneno koket listi mabor kanyo mag moko kuom thieth, kata wanyalo wacho ni gin bero mopogore opogore ma koro jo Kenya nyalo wuok e pacho kae kidhi timnegi e pinje maoko. Sharon Joyce Milo makamano chiw koda jatend migawo mochung' ne weche mag thieth e odira mano kaloni iwacho ni services chenro 36 ma bende gin thieth mok chiwe pacho ka ibro bed ka ichiwe pinje maoko. Nyaka sani piny owacho kokalo migawo mochung' ne weche mag thieth bende sechako katimo contract iwacho ni nitie kaka gi contract osuptende mopogore opogore mantiere pinje maoko. Kineno kana listi ma bende ochiw kanyo gin services 36. Moko kuom gin aneno kaka tuoche mago mag nyarogno, kidney transplant, liver transplant, bone marrow transplant e kinde thieth mamoko. Kata kamano jotuo to yuago reyo ni siling 500,000 to tiena kuom ranyisi neno kanyo sigana mano mar Mary Wanjiku ma bende oket kanyo, nyadendi ma bende nitiere koda tuo mar nyarogno ma bende osebedo katimo transplant mar kidney. En sani odwaro siling 15,000,000 mar mondo mi oyud thieth e pinje maoko. Koro nyalo nyisi chal kaka biro bedo ka SHA biro mana approve gibo mana podho siling 100,000 nyiso ni jotuo mathoth ibiro bed ka iwe oko. Kakoro nyaka sani giwacho kanyo no okumba mar thieth mano mar SHA biro bedo ka timo mana chudo ahinya nyato ne ute thieth mago ma gidonjo godo kata gibedo godo e orak. Ka nyaka sani koro board of directors mago mag SHA nyaka sani koro nyisgi mar mondo mi gimanya ne ute thieth mago manitiere pinje maoko magi nyalo donje e orak makare mar mondo mi gine ni ka jo Kenya wuok e pacho kae at least ong'eyo ni ka dio thieth makamae e piny makama to abo bedo ka yudo thieth e yo makare kendo okumba mar thieth mar SHA biro bedo ka chudo na. Kodhi mana mapiyo Sharon weche mag siasa it gazet mar 4 kaachiel kod mano mar 5 mano mar gazet mar Daily Nation. Nyaka sani koro ang'eyo ni magi gin mana weche mag siasa moko mamedo nyuolore e pacho kae. Odiochieng' manyoro wang'e ni duond bura mano mar ODM mane obedo kod romo mar gi ayanga. E kinde romo makamano gai mar ODM Raila Odinga ne okwedo jod bura mosebedo katimo campaign ne jatend piny Kenya William Ruto mar mondo mi oyiere kendo e yiero mar higa mar 2027. Raila Odinga no penjo kanyo ni ng'ama no nyiso ni ODM ok bibedo kod jalar koma mar tend piny Kenya yiero mar higa mar 2027. Wacho kanyo ni mokwongo parane kaka ODM wantiere kod chenro maler mar neno kaka waporo wach kendo wayiere ni ang'o mobo bedo kwatimo kochop kanyo yiero mar higa mar 2027. To magi duto no ka gazet ni mano mar Daily Nation osendiko kae ni sigana mondika kod Moses Nyamori kaachiel kod Kevin Cheriot. Giwacho ni Raila ji koro nyalo penjore no wachango nikech seche moko osebedo kogoyo debe ne broad based government kowuoyo kotudore kod kaka ne gidonjo e sirikal winjruok ma gintiere godo. Sani to koro bende koro wuok oko kowacho ni an poka wacho ni wabro bedo ka wasiro Ruto e yiero mar higa mar 2027. Jisacho ni odiochieng' achiel e siasa iwacho ni ne odiochieng' 1,000 nikech iwacho ni yamo loko kinde ka kinde. Sani koro wacho ni gin higa mar 2027 ODM biro bedo ka chungo jachung'. Tigeni ODM bende biro kaluorore gwenge mopogore opogore pacho ka kinde ma bende koro gihingo higni 20. Nwaneno odira ni na gintiere kaunti mano ma Wajir kanyakla kod kaunti ma Kisii. Odiochieng' manyoro ne gintiere kod romo mago kod jod bura maggi mago moriwo jod bura, governors, senators e kin mamoko. Bende no chiwo siem ne moko kuom jo ODM ma bende samoro osebedo ka balo kod ODM ka bende wacho ni gibiro bedo ka giywaga ng'e. Maduong' mano wacho ka en kaluore kod ogirimiti mana gidonje kod Kenya Kwanza. Kora ni biro bedo ka chal nade nikichio girimiti baka mano emomeni nwaneno 5 professionals nwaneno kanyo John Mbadi, Opiyo Wandayi, nantiere kanya San Joho, Wycliffe Oparanya, Beatrice Askul ma bende duto to ne yiere migepni mopogore opogore. Akeni biro bedo nade nikech Raila wacho ni kaluore kod ogirimiti mana gidonje higa mar 2025 mano dwe mar 3 ne okoting'o nyaka ogirimiti mano mar yiero jatend piny Kenya tam mar 2 higa mar 2027. En gino matek ahinya nikech wang'eyo ni kopogore kod kata jolonya bicha ma wanyalo wacho ni duond bura mar ODM ne omiyo sirikal nyaka sani koro nitiere nyaka jogo ma kori wacho kanyo ni ne gitiyo machiegni kod Raila Odinga, ne gitiyo kaka political advisors kaachiel kod campaign managers mage mano moting'o kanyo Professor Makau Mutua, Professor Adam Solo, Mr. Joe Agera kaachiel kod Dr. Sylvester Kasuku. Gin bende gin moko kuom jogo makoro seriwore kod jatend piny Kenya William Ruto ahinya nyato tok loso broad based government mane jatend piny Kenya William Ruto oloso kod jatend
jatend ODM Raila Odinga oloso kod jatend piny Kenya William Ruto. To wang'e ni magi duto sani koro kelo mana lokruok e siasa kacha, nikech wang'eyo ni ODM nyaka ne gidonje broad base, gisebedo kod pogruok. Nitiere kod jogo mane siro weche mag broad base, nitiere kod jogo ma ok ne sir weche mag broad base. Kata kamano wanyalo wacho ni Raila koro oseyango ni ODM bro bedo kod candidate margi mane yiero mar higa mar 2027. Kata kamano warito winjo ni to en ng'a mabro bedo katingo bendera no. Ang'eni gibro bedo ka gilando. Taparo ni jok mabende nowacho ni osebedo ka balo kod ODM mabende bro bedo ka yuaga ng'e. Wang'e team kata mna kweth mar Kenya moja osebedo ka neno ka jagoro mano mar ODM mane SG mar Gisifuna kanyakla kod jaod bura ma Embakasi East Babu Owino, jaod bura ma Kitutu Chache Anthony Kibagande kanyakla kod Masaboti Caleb Amisi. Gibende gisebedo ka giluorore giriwruok moro mong'ere kaka Kenya moja. Kende mano semo wangi kosona. Haya nyakwara mugejong mago duto motudore kod weche mag siasa inyalo somo it gazet mar 4 kaachiel kod mano mar 5 mano mar gazet mar Daily Nation. It gazet mar 7 kanyo, it gazet mar 6 ka bende korano ka court strikes a blow against governors on procurement. Wang'eyo ni nyaka sani osebed ka iyango ni o yangi kata omanyo mano mar nyiepo kokale yor mbui kanyo. Kata kamano nyaka sani nitiere ng'eto mane dogo lodichieng' manyoro. It gazet mar 7 kanyo Sharon ema dwanwa dhi weche mamoko mag siasa ka koro nyaka sani wacho ni kom od bura mano mar Mbeere North ondiki ka ni Mbeere North race a litmus test for Ruto's Mount Kenya loyalties. Wang'eyo ni jatend piny Kenya William Ruto ne okao mano jaod bura mano ma Mbeere North mar mondo mi odonja e buch ten migepe mare. Sani koro yiero madundi ibo bed ka ibago kanyo. Gino makoro iwacho kae ni en temo pimo ka bende jatend piny Kenya William Ruto pod nitiere kod oteku kata mbi ahinya nyate gwenge go mago mag Embu mayudore masawa mar piny Kenya. Iwacho ni en PM matamre gi no nyalo paro DCP bende nowuok okeng' wejno ka bende koro ne giwacho ni gibiro bedo ka gisiro jachung' ma bende biro bedo ka chung' kod duond bura mar DP ma bende tudo kod Justin Muturi. Ingene kine mano yiere telo Geoffrey Ruku ma bende no yiere kaka jaod bura ma Mbeere North no yiere kod otiko mar DP. Koro DCP ma bende telne kod Gachagua nowacho ni gin koro gibiro bedo ka gisiro jal mong'ere kaka Francis Lichoro. Kata kamano UDA to noseketo ng'atgi kanyo koro Mgajwang' mong'ere kaka Leonard Muriuki Muthende manyaka sane higone gi debe. Koro nitiere seyo mopogore ma bende DCP no sebedo ka yudo nikech motelo ne mano DCP bende nitiere kod jachung' candidate margi ma bende notiyo kod omenda mathoth ka nosomo na gazet giwacho ni omenda manotiyo godo ne siling milion 10 oketo godo billboards mopogore ne ikruok mar yiero ma adundo. Sani ka koro DCP nosewuok e ng'wech makamano ka gibiro bedo ka gisiro DP koro wacho ni en ng'wech mar rwedhi ariyo e kind DP kanyakla kod UDA ng'a biro bedo kaka oloch mane pinyo maduong' ma bende biro bedo kiduoko tok yiero mano ma adundo chieng' tarik 27 dwe mar 11 mar higani. Ka koro jogo ma wanyalo wacho ni gin political commentators kata jogo ma kine mathoth no weche mag siasa giwacho ka ni nikech nyalo bedo ni nikech United Opposition nyalo bedo ni nyalo yombo kom makamano gi landslide matene ni ginyalo yombo chon ahinya. Wacho ni jatend piny Kenya William Ruto nyalo tiyo kod rema yudo kom makamano kaka excuse mano mar chako manyo yore mamoko monyalo manyo godo jogo monyalo riwore godo mane yiero mar higa mar 2027. Wacho ka ni gwengo mago Mount Kenya kata kamano most likely kick those from Mount Kenya out of his cabinet. Beno nyalo riembo jogo mawuok e Mount Kenya oko mar buch ten migepe mare. Kata kamano warito neno ni yiero madundo makamago to bro bede yo machalo nade. Tingeni Joyce ken UDA kende kanyakla kod DP ma bendo chugo ng'ato. Don wacho ni UDA ochungo Leonard Muthende, DP ochungo Newton Karis, beno ka duond bura mar chama cha kazi ochungo Duncan Mbui. Nitiere chama cha Jubilee, duond bura mar Jubilee ochungo Jacob Ireri. Isaac Muringi bende nitiere kanyo gi United Progressive Alliance. Koro ginjo chung adi hachelari adek ang'wen ginjo chung abich ma bende biro bedo kalaro kom makamano. En rakruok mapek ahinya kendo warito neno no bobede yo machalo nade. Bathe kanyo bende koro waneno ka eng'welaro kom senator mano county ma Baringo ondiki kanyo ni winner of Baringo UDA nomination causes upset. Nyaka sani koro iwacho ni etelo mokwongo gwengo mago mag Baringo wacho ni political history kiwacho ni a candidate from the marginalized Endorois community has broken through the dominance of the Tagen majority. Iwacho kanyo ni en Vincent Kiprono
Chemitei jaigni 31 ene makoro ne oyombo kanyo gi landslide mano kinde mane duond bura mar UDA ne timo welo margi. Kata kamano nyalo bedo ni yombo mare sani koro kelo ichwang makoni kod kocha. Kata kamano puoch gi pak kalore ni en rawera matin. Wang'eni jaigni 31 en rawera makoro yudo tiko mano mar laro kom senator e county ma Baringo. To landslide mare no yubo kanyo gi kwan mar ombula 48,791. Jal mano biro e rang'iny mar namba 2 en Wycliffe Toboli mano yudo kura mar 30,897. Jochung' e county ma Baringo kom mar senate na gin ji 9. Puoch gi pak ne jalnero mong'ere kaka Vincent Kiprono Chimitei jahiga 31. Ting'eni Baringo kanyo UDA ema samoro wachoga nego ne debe ahinya. En stronghold mar UDA. Kopogore kod weche mag siasa donwa ng'ia ne weche mag somo mantiere it gazette mano mar 8 mano mar gazette ne ma Daily Nation. Jopuonje mago mag junior secondary school teachers seek autonomy. Kakoro nyaka sani jopuonje wacho ni e thuolo mar higni 3 koro nyaka ne wabeda kod skunde mago mag junior secondary madunde pacho kae. Wacho ni jopuonje makamago gisebedo ka gin pokgi wanyalo wacho ni pokgi settle kata pokgi tulia kama gitie. Ahinya nyaka lure kod kaka ne oketa skunde mago mag junior secondary mar mondo mi obede skunde go mag primary. Gin bende gidwaro mar mondo mi gichunga kar kengi mar mondo mi skunde mag primary kono giywak ni nitiere head teachers moko masando gi, head teachers moko ma bende okuone gi makare. Mane momiyo nyaka sani koro gisik autonomy mar mondo mi gin bende gibede ni gichung kar kengi kata gintiere kod riwruok mar giwegi kaka jopuonje mago mag junior secondary school. Achiedh mantiere kaka winjo karam na yuak gi karam na kaluore kod ng'anyo ma bende moko kuom jopuonje mag skunde mag sekondar madundo no bago chieng' Jumapil e gwenge mag Nyeri. Giywak ni ka gintiere skunde mag primary, skunde mag sekondar madundo kikete bus skunde mag primary. Gintiere kod tije mathoth. To chuden mana macha ichulo gi machal ka jogwek ma bende puonje skunde mago mag primary. Koro gidwaro mar mondo mi sirikal odonje higni to osekadho 3 chakre ni weche mago mag lai mar somo kelne lokruok makoni kod kocha. Akeni ng'abro bedo ka winjo gi mane penjo maduong' ni nyaka sani kocho ni gintiere kod heavy workloads, gintiere kod inadequate facilities, career progression pathways it's very unclear. Kakoro jopuonje maywago reyo to nyithindo koso wan koro water mana nyithinde school wachulo mana school fee to nyathi samoro ok somo yo makare. Kanya kasani bende koro gidwaro ni duol mandiko jopuonje tich mano Teacher Service Commission mar mondo mi o confirm interns mar mondo mi gin bende koro ndik gi e yorno mongirore mar mondo mi koro otergi mar mondo mi gidina ne fuoka ahinya to mano mar nok mag jopuonj ma yudore e skunde mopogore e pacho kae. Sharon adwa ni wach machielo ma bende no mi peka nyakora mogejwa nyalo somo it gazette mar 10 kaka nyaka sani ondike kanyo ni how a forged letter robbed 4,500 farmers of their land. Anno ka wach makamano gazette mar Daily Nation bende omenye e it gazette mokwongo. Kachiel kod wachno ma jatend piny Kenya William Ruto no wacho it gazette mar 11 kama koro oywaka ni obila mane otere pinyno mar Haiti sani koro giyude sir moromo ka koro giwacho ni nitiere kata nyamburko moko ma imigi magin second hand. Nyamburko makamago kethore piyo kendo koro ok mi tijgi bedo makare ahinya. To parni jatelo ma ochung'ne kweth kata komanda mochung'ne kweth mano mago bila mane odhi Haiti mano Godfrey Otunge e kinde mano duoge pacho kae no puoyo ni gisebedo ka gitimo tich maber kata bedo ni gionge resources makare to gisetemo mar mondo mi ginane kaka ginyalo duoko kwe e pinyno mar Haiti kendo giwacho ni nyaka sani pewe mag ndeke e pinyno mar Haiti ng'ato nyalo dhi e skunde dhi mbele yo makare kata bedo ni koro gikale ng'ekruok mano mar nok mag gige lwenye yo makare. Jatend piny Kenya no loso e romo mano mar United Nations General Assembly madhi nyime e gwenge mag New York e piny mano mar America. Ting'eni Joyce odong' mana ndalo 11 kapok iwacho ni operations mago e gwenge mag Haiti orumo ne gweno rumo e kinde thuolo mar 11 apani dwe mar 10 nyaka sani koro ka piny Kenya no sing ni ibro bede ka ichiwo arita makare ne jolweny mantiere pinyno mar Haiti tiyo koda second hand dibed ne momiyo ni jolweny magwa mosetho e pinyno mar Haiti natho kaluore koda iwacho ni machinery ok ntiere makare. Bende kopogore gi mano iwijo ginore ma bende jatend piny Kenya nowacho ni we've been operating at 40% capacity mano nyisi ni gintiere koda rem mar kwana tamalo 60. Bende wacho ni initially nantiere geno ni obila kata na security personnel maro 2,500 na nek ben ni
ni iketo mar mondo mi okony obila ma pachoka e nyayo kwe e piny Haiti. Wasebedo kwa neno ginero mabende osebedo katimore. Kata kamano jofwambo magwa nitiere piny Haiti osebedo ka neno Ayub kanyo ka bende oleronwa kaka jo obila osebedo karakore koda jomaundu e pinyno mano mar Haiti. Ka nyaka sani wacho ni mission makamano nyaka sani koro nitiere koda mago bila mago maderom 189 mocho ni 737 wuok e pinyno mar Kenya, 150 wuok e pinyno mano mar Guatemala, 78 wuok e pinyno mano mar El Salvador, 23 wuok e pinyno mar Jamaica. Ka iwacho ni adek wuok e pinyno mano mar Bahamas, ka achiel to wuok e pinyno mano mar Canada. Mage kweth kwan mago bila mosebedo ka konyo e keto kwe e pinyno mano mar Haiti. Sharon, ka wadhi ka watiko nonro mar gazeta dago mar mondo mi wang'iane machinglo kata katuna mantiere it gazet mano mar 15 mano mar gazeni mar Daily Nation. Machinglo makamano adwaro ni wayudane achiel ka achiel mar mondo mi nyakwara Mugia Jwanga bende ong'iane opongane gi wiye ni to machinglo makamano omaanisha ng'a. Kata kamano no ka nitiere jago moro kae orwako gudu marachar, wanyalo pongo gi wiwa ni to en ng'a. To nitiere kod dice, to dice makamago nitiere ng'a motemo wito ne dice go. To kwa ng'iye mana ka nyakwara Mugia Jwanga bende nyalo nene achiel ka achiel. Sharon, wanyalo pongo gi wiwa ni ma en kwano mitemo go mano motelo ne yiero mar higa mar 2027. Sharon, jalno chalo na mana SG mar chama mahingo higni 20 cha. Kata kamano dice makamano nyisi kaka yiero bro bedo e higa mar 2027. Dong Raila sacho ni ODM to bro bedo ka chungo ng'atgi kendo no sebio seo ne jogo ma bendo sebedo ka dhi ataro koda duond bura mano mar ODM. Aparo ni tipo moneno kata mana e mar 2 nyalo paro tugo mago mag nyithindo bayo seling wiye nenga wiye kosango en wich koso en wich gi matoke chaka ni lugo nango e gima timore kanyo e ite mar adek ineno kanyo bende nitiere kaka weche osebedo ka timore kore en mana tuk karata motelo ne yiero mar higa mar 2027 chung ibro bedo kichung kone koso kocha pachija ndiko pogore gi pachija somo tineno ngamirol ne dai en serious ka choketo wangi mar mondo mi onene ni to dice makamano to bendo ko buonj bro bedo ka luoro ka king'iyo coin kata pesa makoro bendi bayo ne malo bende doge mochudo kosen ilombe itemo lombe to kata kamano okolombre okone lokruok mantiere dice mantiere seling takene ma compass en compass ngene manyiso direction tineno kuma rakwaro cha bende nitiere tineno ka compass kanyo ndike ni check broad base ballot nyakwara Mugia Jwanga bende nyalo ng'iane machinglo makamano to pong gi wiye ni omaanisha ng'o. Adono tie gazet mar Daily Nation wang'iane wach mantiere it gazet mogik mano mar gazet ni mar Daily Nation. Anno ka koro gazet mar Daily Nation no opuoyo mano jo Kenya mano tingo malo bendera mar piny Kenya malo e ng'we mago mag 2025 World Athletics Championship mano bede kin tarik 13 nyaka 21 e boma ma Tokyo e pinyno mano mar Japan. Ano kodike kanyo ni you deserve it and more. Matende ni ne en loch mane giyudo e yo mararieya kendo kaber to winjo be ni giyudo loch mamoko. Ano koket pichni mago mag gold medalist kanyo kotel negi kanyo koda jaloch e ng'we mag jomachuo mita 800 mano Emmanuel Wanyonyi kachiel kod joma moko mantiere kanyo. Sharon, Joyce gimato nanyisi ni pok chudo pok mintiere godo nyalo chule nikech naneno kara mana ka nyiwa kanyakla kod yawuotwa mabende no rengo ng'we mopogore e gwenge mag Tokyo piny Japan. Iwacho ni World Athletics kiriwogi gini ji 9 gibro bedo ka gido siling milion 78 pok inywando pesa ma piny Kenya bro bedo ka chiwo negi en siling milion 27. Aya to bende wacho ni jogo kwa bende no break world record mane piny Tokyo jatugo ka jatugo kama jang'wech ka jang'wech ichulo kanyo siling milion 12.9 mana irengo mana seche 10 kata ok seche 10 dakika 2-5 kama tero iseyudo omenda pochgi pak. To bende odhi ne nyaluo Lilian Odira mawuok e gwenge mago mag Suna West. Aneno ka jina lare ni manyarwa to dong no wacho gi dholuo no wacho ni ento wuok e gwenge mag West no wacho Lilian Odira no yudo midila mano mar mula no ringo ng'we mag mita 100 kin mamoko wantiere koda Faith Kipyegon kanyo ntiere Peres Jepchir e kin mamoko poch gi pak. Poch gi pak ne jong'wech duto mano tingo malo nyinga Kenya kachiel kod bendera mar piny Kenya. No ka Wanyonyi e chieng mane oyombo embe no kata ni en ng'wech mano tuere ni enan kata kamano poch gi pak gitimo tich makare ringo yot. No ka jomoko ka ne gisering
oringo to koro ng'ato ol mok nyal kata chung malo. Yweyo matamre gi nono. Adwa waket tenge gazet mar Daily Nation. Wang'iane gazet mano mar The Standard, mana mapiyo piyo kapok watieko nonro mar gazet. Anno ka thuolo marwa dhi karumo. Gazet mano mar The Standard nyaka sani koro podi omedo menyo. Mano weche ma otudore kod nek mano mar nyadendi mane onegi higni 13 mokalo. Iwacho ka ni odiochieng' ma kawuono koro giketo picha ne kata sura ne ayanga ondike kanyo ni revealed. Iwacho ni odiochieng' ma kawuono wanyiso usura mano mar British soldier mane iwacho ni whose extradition from United Kingdom have been ordered by the Kenya's High Court. Mate no winjo be ni kele pacho kae kaluri kod ng'eto mar doho. Iseye kuom mayo nyathi ma jadweche 5 min-gi, kuom mayo familia nyargi, kaachiel kod mayo jogwenga mana nyuki, mano miyo mapodi ne tin, mano wito ngimane ka oja higni 21. Mano Agnes Wanjiru. Wacho ni Agnes Wanjiru nyaka sani koro spirit mare kata ringre ne ok nyal nindo gi kwe, ka koro dwaro mar mondo me ratiro oyudre kalure kod nek mare, nikech nonege e yo ma ok ni kara ahinya. Kata kamano podi beto tek matin kalure kod gigo matimore do ywarok makoni kod kocha mar mondo mi jago no moyang nyinge kaka Robert James Pakis oduoke pacho kae mar mondo mi koro kaune okang' mager mar chik kalure kod chike ma pacho kae. Tingeni wach makama Jamin Buche ma pacho ka mana Peace Director of Public Prosecutions biro nego bedni donje mar luwo ka wach makama biro bedo nikech ok en bura ma iye yot. Tingeni masira makama notimore higa mar 2012 manyiso nyaka sani kontiere higa mar 2025 higni gina 13 nyakorom gajwang' ma bende kadho ka bende familia ni bende dwaro ratichgi. Robert James Pakis ni bende wachore ni bende nokao bende nyathi ka nen mana jadweche 5 nyaka sani ken higa mar 2021 nyathi dong sani law mana higa 13 gi wiye. Koro en wach moro malit geno moro ni Jamin Buche pacho ka biro bedo ka riore gi bura makama mar mondo mi familia mano mar Wanjiru, Agnes Wanjiru oyud ratichgi. Kakoro nyaka seni wacho ni Jamin Buche pacho kae nyaka koro manya ne evidence motegno makoro ginyalo chwalo ne UK legal standards mar mondo mi koro gine kaka inyalo duok jago ne pacho kae mar mondo mi koro familia mano mar Agnes Wanjiku oyud ratiro margi. Wach machielo magazeti mar The Standard omiyo peke it gazet mokuongo mabende ne wasenono e gazet mano mar Daily Nation en kotudore kod shark crisis leaves patients stranded nationwide kaluwore kod kaka ute thieth mago mag ji giwegi sani koro gibuono kata giramo ni koko chulo omenda magwa to kwa bibedo ka wachiwo thieth mago ne jotuo mamanyo thieth kokale okumba mar thieth mar SHA. It gazet mar adek bende nitiere wach mosebedo kwa menyo e weche magwa manyien kalure kod tho mano mar jago moro e Tesendo Bila. Nyaka sani koro familia mare dwaro ratiro ka luore ni wacho ni jago no ne odak e boma ma Nairobi ka nobedo nade bochopo Mombasa bo wito ngimane e Tesendo Bila ma Mombasa. En wach moro malit finjo ka jokedne raticho ganda pod wacho ni Obila na nyiso gi ni jago no natemo lwenyo akeni police station ten en go wiche koro moro cha bino nyiso ni nyalo paro to mar Albert Ojwang ka nonro na pod itimo no wach kanyo go wiye korot ma bende dina lwenyo korot. En mana gino moro ni familia mar Simon Warui biro bedo ka ido ratichgi kaluore kod tho mar wuodgi ma bende kore seyo godo Obila ni notimore sales mago mag Obila. Sharon wach mogi ka watieko nonro mar gazet kalure ni weche manitiere gazet mar The Standard anno ka moko kuom gi ket kod mago kata chal kod mago manitiere gazet mano mar Daily Nation ka wach mabendo mako wange wach ka ni Ruto walks freely in tidy New York as chaos reign in streets of Nairobi. Ano kanyo ko ngado ndara ka intiere bomano ma New York to nyalo bedo ni bore Nairobi kae to tulo to muoche kinde ka kinde be onyalo wuotho e ndara kamano ka intiere Kenya ka pok waneno ko wuotho kama ka intiere boma mano ma Nairobi kata kamano ne odhi romo mano mar United Nations General Assembly mano romo mar 80 kata kamano hokango ne bende wange no dhi kod ndege mano mar Kenya Airways no go elwenyo no sebedo mana ko dhi gi private charters private jets kin mamoko. Ero kamano inya Sharon Ngao Omka thuolo mari mar bedo kode nonro mar gazet okinyi makawuono nyakwara moge Jwang gazeta ma omori e kinda Daily Nation kod The Standard tinyalo dhi nyiewo tibedo piny isome yo makare yena mar mondo mi akaw yo madundo gi sani nyawadwa Cleophas Oluoch biro bedo kata ye twak mokwongo e chenro mar piny kikidhi mabor.